Nyakoromogi tarik 18 dwe mar ang'wen higa ma 2024 tarik mabrodong' e sigana mar jolwenye pacho kaendi kuom higni gi higni. Tarik ma General Francis Omondi Ogola mane jatend jolweny ne owito ngimane en kaachiel kod ji mamoko ma kwan ma jogo mowito ngimagi en 9. Masira mar ndege mane otimore odiochieng' ma kawuono saa 8:20 en odiochieng' ma piny Kenya kokadho e kidienje mopogore opogore mag lweny wigi ok biwil godo. Machiegni yudo weche manyien e chenro mar Oimore Nyinga Ochieng' Emmanuel kendo bed kode chakruok nyaka giko. General Francis Omondi Ogola en wuod Alego Usonge County ma Siaya. Sigande lero kaka ne ochako sombe ma ochio donjo e lweny. E higa mokalo, jatend piny Kenya William Ruto yande owale ne lemo mar telo ne jolweny. Owinja ne sigande. General Francis Ogola en wuod kar chung'od bura ma Alego Usonge County ma Siaya. E sigande kaka jalweny. Tarik 28 dwe mar ang'wen higa ma 2023, jatend piny Kenya William Ruto ne ochwale lemo Lieutenant General Francis Omondi Ogola e lemo mar bedo jatend jolweny ma pacho ka. Dignity of the people of Kenya, that I will diligently serve. Ogola ne ochamo muma ne lemo no tarik 29 dwe mar ang'wen e higano ma 2023. Motelo ne lemo no, Ogola ne en jalup jatend jolweny. General Francis Omondi Ogola ne odonje lweny higa ma 1984. Ne orwake kidieny ma jolweny mag kor lwasi Kenya Air Force higa ma 1985. E tiegruok mare mar somo, Ogola ne ochuone kondo mar somo e katiegruok weche mag lweny boma ma Paris e piny France, to kod katiegruok ma jolweny e Kenya National Defence College. Bende ne oyudo somo e rang'iny mar diploma e chenro mag lweny gi tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Egerton, osimbo ma digri e weche mag siasa kod masters e weche mag tudruok gi pinje maoko e mbalariany ma Nairobi. Ne oidho ngas mochopo e rang'iny mar general kendo ne omiye ting' kaka komanda ma jolweny e Kenya Air Force e tarik 15 dwe mar 7 higa ma 2018, lemo manobede kuom higni 3. E tije bende yande osebedo e lemo mamoko kaka jalup komanda mar Kenya Air Force, Base Commander Laikipia Air Base e kind lemo mamoko. Ekwaramogi mano en manundo matin mar mosenindo General Francis Ogola. Jatend piny Kenya William Ruto lando tho mar jatend jolweny General Francis Ogola ma owito ngimane masira mar ndek kalapapra ma otimore odiochieng' ma kawuono. Jatend Kenya lero ni ndegeno ma jolweny ne olwar e gweng' ma Sindar ma yudore Elgeyo Marakwet e kar saa 8:20 mar odiochieng' ma kawuono. Ruto bende dhi nyime gi yango ni ndegeno ne ni kod apisas 11 mag lweny ka 2 kende ma otony kendo medo yudo thieth. E wi mano, ogolo chik ni Kenya bedo e kuyo makende kuom ndalo 3. In Elgeyo Marakwet County, I am deeply saddened to announce the passing on of General Francis Omondi Ogola, the Chief of the Kenya Defence Forces. Together with him in the crash were 11 other gallant military personnel, 9 who also passed on with him, and 2 survivors. The gallant military personnel who passed on with General Ogola are Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magondu, who was also the pilot, Captain Sora Mohammed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi,
and Sergeant Rose Nyawira. The Chief of Defense Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Chesitet Primary School, Cheptulel High School, Chepoton Primary School, Ksa Primary School, and Saplimoi Primary School. As part of his working tour, the CDF had been briefed on the security situation by a multi-agency team stationed at Chesitet in Baringo County, after which he proceeded to the Kainuk Forward Operating Base in the Turkana County, where he addressed troops, commending them for their resilience and operational success. The Chief of Defense Forces and his entourage departed from Kainuk to Chesegon in West Pokot County, where he launched the rehabilitation of Cheptulel Boys High School. He then departed Chesegon for the Recruits Training School in Wasingishu County, where he was scheduled to inspect construction facilities at the institution. Unfortunately, the aircraft crashed shortly after takeoff. This is a very sad moment, a moment of great sadness. For me, as the Commander-in-Chief of the Kenya Defense Forces, it is a tragic moment for the Kenya Defense Forces fraternity, and it is a most unfortunate day for the nation at large. Our motherland has lost one of her most valiant generals. We have also lost gallant officers, servicemen, and women. The demise of General Ogola is a painful loss to me, and certainly the sorrow we all feel about this passing on is shared by all of the people of Kenya, and most especially the KDF fraternity. A distinguished four-star general has fallen in the course of duty and in the service of country. I convey my deepest condolences to all families that are grieving this untimely loss, and our mourning nation as well. May the Almighty God rest their souls in peace and grant their families fortitude at this time of very deep sorrow. I also wish quick recovery to the two injured soldiers in this accident who are now in hospital. The Kenya Air Force has constituted and dispatched an air investigation team to establish the cause of the air crash. In honor of the life and the distinguished military career of the fallen general who lost his life not just while in office, but in active military duty, the nation will observe a period of 3 days of mourning commencing tomorrow, the 19th of April, 2024. During this time of national mourning, the Kenya flag, the Kenya Defense Forces flag, the East African Community flag,
and flags of all formations of the military shall fly at half-mast in the Republic of Kenya and in Kenya missions abroad. Poleni sana. Koromogi mano kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto ne ogolo dhoge kochiwo ne oganda jo Kenya ler kotenore kod masira mar ndege mar kalapapla manotimore odiochieng' ma kawuono. Ndege mar jolweny mabende weyo ka ji 9 owito ngimagi. Mamoko 2 gin mago mane otony ka 11 gin mago mane nitiere ei ndegeno. En masira manotimore saa 8:20 mar odiochieng' ma kawuono. Timore kamoro mong'ere kaka Sindar mantiere location ma Keben e division matot e county ma Elgeyo Marakwet. Duto winjo gigo ma jatend piny Kenya William Ruto owacho kotenore kod kanyo. Odiochieng' ma kawuono en mano ma kweth jolweny kata mana sigande jolweny e pacho kaendi wich ok bi wil godo tarik 18 dwe mar Ang'wen higa ma 2024 toka jatend jolweny mantiere e apisi General Francis Omondi Ogola ne owito ngimane. Kendo jogolo chik mopogore opogore kaka ibiro chenro bedi ka itayo odiochieng' 3 moganda jo Kenya biro bedo kanyo ka iwacho ni bedo kod kuyo, kendo iwacho ni bendera ma piny Kenya, bendera mago mag dok ma pinje Afrika ma ugwe, bendera motenore kod mag jolweny mopogore opogore kidienje magi mopogore opogore biro bedo kanyo ka ing'awo nus mlingot kuom thuolo mar ndalo 3. Kendo oro otene malit kod kuyo ne familia mag apisas mamoko mago mabende na wito ngimagi. Yango ni gin jogo ma wito ngimagi kantiere lai mar tich ne gichiwore ne piny Kenya. Uluong kanyo ni gallant soldiers. Gima notero gi e gwenge mag nyanduat mar Homa Okak odiochieng' ma kawuono en mar ne dhi timore nade ne dhi goyo piksen chenro mopogore opogore mag jolweny manosebed koor e gwenge ma kono. Ka wadhi nyime, General Francis Omondi Ogola ne ochamo muma kaka jatend jolweny manyien tarik 29 dwe mar Ang'wen higa ma 2022. Ogola ne okawo lemo kamano bang' General Robert Kibochi dhi e rutaya tok chopo higni 62. Ma biro kata dok ni jatend piny Kenya William Ruto ne otemo miene kod chilo. General Francis Omondi Ogola ne okawo loch kaka jatend jolweny tarik 29 dwe mar Ang'wen higa mar 2023 bang' Robert Kibochi dhi e rutaya. General Ogola mane en jalup jatend jolweny motelo ne idho ngas ne oyudo lemo makamano kaluwore kod chike mag jatend jolweny machon mong'ere kaka Tonje Rules. E bwo chike mag Tonje Rules, lemo mar jatend jolweny en gima luorore kowuok e kidienje 3 mag lweny. Kaluwore kod chike mag Tonje Rules, tend jolweny onego luwore kowuok e jolweny mag lowo, bang'e to jolweny mag pi eka jolweny mag kor polo. General Robert Kibochi ne owuok e kidieny mar jolweny mag lowo kata Kenya Army, kendo ne okawo lemo makamano kowuok kuom Samson Mwathethe mar jolweny mag pi. Mwathethe bende ne okawo lemo makamano kowuok kuom General Julius Karangi mar jolweny mag Kenya Air Force. Mayango ni jal mane dhi kawo ka Robert Kibochi ne nyaka wuoge kidieny mar jolweny mag polo kata Kenya Air Force, gino mane omiyo General Francis Omondi Ogola ema ne nyaka gwel kaka jatend jolweny. Mabiro kata doko ni jatend piny William Ruto ne omieno General Ogola kod chilo matemo maye telo e ywarok mane okwako lendo ma jatend piny e yiero mar 2022 e karom mar Bomas of Kenya. Ruto kata kamano ne oyawo chunye kendo wacho ni oonge ywarok kod sigu moro amora kod General Francis Ogola. General Ogola ne oyudo puoch mogundho kaluwore kod sombe manyangafu e pacho kae kod pinje ma oko. Chike mag Tonje yango ni jatend jolweny nyalo bedo e apisi kuom thuolo kata wuok e apisi poni ochopo higni 62. Mae yango ni General Francis Ogola
ne onego oge apisi higani bang' chopo higni 62. Kata kamano, masira mar ndege e kaunti ma West Pokot ong'ado safar makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom miyowa maling'ling motenore kod General Ogola kaachiel kod kaka ne ogwele telo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kotenore kod mano nyakwara mga ang'e ni gwenge mag Siaya mano kaunti ma Siaya en mano makoro nitiere kod kuyo kaluwore ni General Francis Ogola ne wuok e gwenge mag Siaya ahinya te gwenge mag Alego. Kendo motelo kanyo jafwambo marwa George Amolo ne yudo thuolo mar dhi dalagi kendo ne otwak kod ji mantiere gwengego. Kendo kwa tudre kode yor sime mondo mi olero nto chal nadi. George Amolo, erokamano kuom riwruok kodwa chenro mar Oimore. En odiochieng' ma piny Kenya nitiere kod kuyo, odiochieng' ma jolwenye pacho ka nitiere kod kuyo kaluwore kod lal kata tho mar jatendgi General Francis Ogola. Bende lit makamaendi korang'eni okwako gwenge mag Siaya County kaachiel kod Alego. Lernwa ni to dalagi ne nitiere kanye e kaunti ma Siaya. To en ang'o manyagi sani se fwambo to kod wach mawuok kuom jopiny mawuok e alwora machal kamano, Amolo? Erokamano ahinya Emmanuel. Yes, sani antiere e boma ma Siaya. Kendo mana kaka iwacho en lwasi mar lit gi kuyo mokwako kaunti ni mangima. Nikech inyalo paro ni General Ogola en achiel kuom jolweny ma emanyicha koro ni e ngas mamalo mogik e pacho ka Emmanuel. Koro en gino ma okwako chunyji kendo mako chunyji gi lit malich mokalo. Makmana ni seche mag motelo ne wantiere e dala General Ogola, makata kamano ne wayudo koling kabisa, kendo chenro moro amora mane dhi nyime kuno ne onge kata matin, kendo inyalo paro ni en dala ma oriti okete e bwo arita mager mokalo gi jolweny, to ok noyinwa donjo e dala kanyo. Makmana ni ne wayudo thuolo mar mondo mi ne wawuo kod jogo marito dala kanyo ero, to ne gikwerowa ni gie sechego ne onge ng'ata ng'ata dala, to mae noyudo ka milome ayanga mar to General Ogola ne pok ochiw. Kendo ne gikwerowa ni onge ng'ata ng'ata kata familia mane wanyalo wuoyo godo kanyo kata anyuola moro amora. Koro nochunowa mondo mi waduog aduoga oko mano machiegni gi chiro ng'iya, nikech dala ne en mano ndamo matin kowuok e chiro ng'iya. Kendo e gweng' kanyo inyalo neno mana joma kalo matin ka ji to neno ka chunygi ne nigi buok mokalo, kata obedo ni ne gi e sechego ne pok oland ayanga tho mar General Ogola. Koro mana kaka wasewacho, en lit gi kuyo mokwako chunyji, kendo kata gi e kindeno mane pod irito mondo mi jatend piny William Ruto ne land ayanga ni General Ogola nowito ngimane, jopiny ne ineno kochokore koni gi kocha ka giwuotho mos, kendo ne girito gi siri mondo ging'e ni to en ang'o mane timore. Nikech motelo gima nowuok en ni General Ogola noyudore e masira mar apaya, masira mar ndege Emmanuel. Koro mano e gima timore nyaka gi kinde ni ok waseyudo thuolo mar wuoyo gi anyuola moro amora, to mana kaka nawacho ni nokwerwa ni pod ng'ata ng'ata mane wanyalo wuoyo godo ne onge. Koro en lit ma pod koka chuny jopiny ma kidhi wuotho e gwenge mag ng'iya, mano e kaka ne piny chalo, to kata mana sani gi e dier boma ma Siaya ka iyudo ka ji pod okuyo, kendo en lit momako chunyji mokalo Emmanuel. George, mana ka pok awi mondo mi dhi kama intiere gi lak seche gi tok ka iwacho ni motelo kanyo ne pok oyang ne jopiny ne en rumbi ma koni kod kocha, kendo jatend piny Kenya William Ruto koro oseyango kama intiere kopogore gi ka gweng' ma kuma General wuoke mosenindo. Ang'o mowinjo ka jopiny wacho rumbi chal nade, chunygi chal nade e wi report machal kama? Mana kaka asewacho ni Emmanuel, en lit gi kuyo momako ji mang'eny kabisa, nikech General Ogola ka ji ma ne wawuoyo godo ka gi kacha, General Ogola en ng'ano mokaw kaka jalno mane chunye ler. Kata obedo ni ne en jalweny mane nie ngas mamalo mokalo, to iwacho ni kanoduogo dala kae ne en jalno mane bedo gi ji, kendo ne en ng'ama tudore gi ji. Kaka kuom ranyisi, nitiere tim moro mar adhula e kaunti ma Siaya kae miluongo ni Karapul FC. Karapul FC en achiel kuom teams miwacho ni ema ne Ogola osebedo ka siro, kendo kata mana juma mokalo nitiere uniforms manokelnegi kokalo e nying General Ogola. Koro iyudo ka ne omulo chuny jo mang'eny e yo maka gi kacha. Koro nyaka sani ma owuoyeni, tok lendo mane ochiw gi jatend piny Emmanuel, chuny ji ogore, kendo iyudo ka chuny ji nigi lit mokalo Emmanuel.
Erokamano George Amolo kuom waler kowuok e kaunti ma Siaya korom ga jong mano George Amolo. Wan gi geno George ni kaka wadhi nyime kod weche manyien to kod odiochieng' makiny kod odiochieng' mabiro wabedo ka tudre kode kanyo mondo mi waler nikech iwinjo kaka oyango kanyo ni General mosenindo Ogola ne wuok e kaunti ma Siaya kendo wuok e gwenge mag Alego wuok mana machiegni kod chiro ma Ng'iya. Kendo kutenore gi mano wantiere kod jogo maloso kodwa mopogore opogore ma oro otegi mag lit kod kuyo. Aboge Junior owacho kowuok e Facebook page mar Ramogi TV ni oro ote mag lit kod kuyo ne familia mar mosenindo Francis Ogola mabende oyango kanyo ni en wach malit ahinya ne oganda Luo. Openjo kanyo to joluo gi lit waboro weyo neno karang'o. Erokamano Aboge Junior. Eunice Otieno bende orona ote machal kamano wacho ni gima kama otimre mana ka osechamo muma kendo apisi pok ne owuoki lit mar kuyo kod oro otene mag lit kod kuyo ne familia mare. Erokamano Eunice Otieno. Dennis Makasila bende oro otene mag lit kod kuyo. Ribon Chris Otieno yango ni ok ni wang'iyo marach kata yo machal nadi, en lit mathoth ne oganda joluo wito jotelo madongo dongo kinde ka kinde. Owacho ni owacho yuero. Kamano Ribon Chris Otieno kuom wacho makamano. Suzy wacho ni Kenya wang' ni wito ji gana gi gana. May God have mercy. Nyasaye ong'iwa kod wang' machielo. Mano ote moyudo kowuok e Facebook page mar Ramogi TV. Ng'ato luongore kani Jaber Jipanora wacho ni Chieng' Emmanuel, an bende aoro otena mag lit kod kuyo ne familia mag jogo duto mowito ngimagi. To lit ni oganda Luo ng'at mosechopo e telo kidieny machal kamano wewa kwani jomage ma wabro dong godo ma bro bedo ka losonwa kata mako machal kamagi. Erokamano Jaber Jipanora. Evans Abije Jakodera oyango ni en wach malit ahinya makato tamo jatend piny Kenya wuon loso. Erokamano Evans kuom Abije Jakodera e wach machal kamano. Dennis Abila wacho ni sad moment with us, en odiochieng' kinde mapek kodwa ahinya. To Leonard Ondago wacho ni wawinjo ga malit gima do time maonge. Erokamano Leonard Ondago kuom pachi. Ka wadhi nyime, mosenindo Francis Ogola wito ngimane kane Rick ene tich. Mosenindo Ogola ne Rick rango chenro ma jolweny dhigo nyime mar duoko chenro mag somo e wang'e e gwenge mag West Pokot bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nyo ogolo chik mondo mi jolweny oger skunde ma jomaundi no kethe aluorago. Eric Ounda nigi ler mathoth ewi tich mogik ma General Ogola otimo kapok oromo gi thone. Monj mag njore mane omiyo lor skunde e gwenge ma Baringo, West Pokot kod Elgeyo Marakwet ne omiyo jatend Kenya William Ruto okaw okang' mar golo chik ne jolweny mondo okaw ting' mar neno ni skunde ma jomaundu oketho oger kendo arita margi ojiw. Ma e chik makoro chalo kaka ting' ma General Francis Ogola ne obedo mogik motelo ne e tho mare. In the next 2 days, jeshi watakuwa pale Jesoko na watakuja pale kuhakikisha kwamba hizo mashule imejengwa, na watakuja pale kuhakikisha kwamba shule zikifunguliwa next term watoto wa kutoka hizo shule watakuwa pale. Chieng' wuok tich tarik 8 higani, jatend piny William Ruto ne omedo jiwo chung' mare mar neno ni monj mag maundu otieki chutho. Mana jumbe 2 mokalo ma ok tin ne skunde 20 ne olor apoya kaluwore gi monj mar maundu e kaunti ma Baringo, kama moko 5 bende nyocha ne olor e kaunti ma West Pokot nikech luoro mag monj kendo jonyuol ne ogolo nyithindgi e skul. Monj manyocha otim mogik en mar primar ma Ng'ara Tuko manyocha owang' ma olokore okethi chutho. Motelo chieng' tich adek, General Francis Ogola nyotimo limbe mar menyo gwengego, to ahinya gwenge ma Chesegon kama nya olime jolweny manikono kendo neno ni chik mar jatend piny oketi e tim. Report yango ni ndek kalapapla mane oriko oting'o Ogola kod ji mamoko 8 ne Rick owuok e skund primar moro mane gwengego. The Chief of Defence Forces on board the Kenya Air Force Hiwi helicopter had left Nairobi this morning to visit troops deployed in the North Rift under the Operation Maliza Uhalifu, and to also inspect the ongoing school renovation works in the following schools: Jesitet Primary School,
Cheptulel High School, Chepoton Primary School. Ma en tich mogik ma General Francis Ogola otiyo kapok owito ngimane mana kodong' ndalo madirom 10 to onyono higa achiel mar bedo e apisi. Eric Ounda, Ramogi TV. Erokamano Eric Ounda kuom miyowa lipot machal kamano nyakwara Ramogi. Gino ote mabedo biro koni kod kocha mopogore kuwuok kuom jotelo mana kayango ni kuom jotelo mabende gi sani waseyudo ote margi kotenore kod masira ma kamaindi. Obiro chako kanyo kod speaker mar od bura mar Senate mabende oro ote ne mana thuolo machuok kende mano Amason Kingi. Oyango kanyo ni tho mar Francis Ogola mano Jenner mabende ne Chief of the Kenyan Defence Force e masira mar ndege odiochieng' ma kawuono kaachiel kod apisas mamoko. En ma bende koro owe oganda ma jo Kenya mathoth kod buok, lit kod kuyo. Wacho ni kowuok kuom en owuon kowuok e apisi mar tend Senate oro ote ne mag lit kod kuyo ne familia mage to kod familia mag ji mamoko mabende ne nitiere kod ndege no. Jo chiko mabende owito ngimagi koyango ni piny Kenya odong' kod fuok e weche mag telo maduong' ahinya kabiro chiwo ranyisi ne jotelo mamoko. Kabende oyango ni Ogola ne nitiere ndege no mano dhi e chenro mar Operation Maliza Uhalifu e gwenge mag Nyanduat maro mar Okak kendo no dhi nyime kod goyo piksen. En wach malit ahinya. Oyango ni ne ochiwore ne weche mag tich kendo ne oseidho e kidienje mopogore mag lweny kendo ne piny Kenya e kinde tende ne nitiere lwedo makare kanotelo ne jo lweny. Ka oyango ni gibiro bedo kod mor kalure kod tije mane otimo, chiwruok mane ochiwo to kod bende kaka ne jalno mane jaratiro e tijene kendo ne ohero piny Kenya. Wacho ni Nyasaye oket chunye kamokwe en kaachiel kod jochiko mamoko. Kabende okwayo hayo maber ne apisas mane oyudo hinyruok madhi nyime kod yudo thieth e kar thieth. Mano ote mowuok kuom Amason Jeffa Kingi ma en speaker mar od bura mar Senate. Moko kuom ote bende oseyudo kaendi ma wanyalo somo en ote mowuok kuom ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Wacho ni en odiochieng' malit mopong' kod kuyo ne oganda jo Kenya piny dudo kendo yango ni en kaachiel kod ja ode Aida gintiere kod lit kaluwore kod buok magiyudo kaluwore kod tho mar General Francis Ogola mane en jatend jolweny. Giriwore kod piny Kenya e yuage kaluwore kod lal mare koyango ni Ogola ne jalno mane ochiwore ne tije. Ne en jalweny mane nitiere kod ngadho mamalo kendo ne ochiwore kendo kotimo tijene e yor lony kane otiyo ni oganda jo Kenya maonge kiawa. Oyango ni en kaachiel kod familia dioro ote ne familia mar Ogola, ote maiti kod kuyo ne familia mar Ogola ka gichiwo mos margi makende kaachiel kod apisas mago mag KDF mane nitiere kodgi mago mag jolweny ka piny Kenya ne mano mayudo lal mathoth. Oyango ni gibiro chung' kod oganda jo Kenya kinde ni mag tem to kod kuyo. Ka oyango ni gie sani weche kende ok nyal romo mondo mi onyis lit magintiere godo. Gikwayo mondo mi Nyasaye oket chunye kamokwe kabende ochiwo kanyo chiwo negi hocho makende. Mano ote mowuok kuom ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ondike gi dho ngere wate mondo mi wasome gi dholuo mondo mi winje e yo makare. Bende wantiere kod ote kanyo mowuok kuom gavana e kaunti ma Siaya James Orengo. Ote moro mandasani oyango ni kaunti mar Siaya en mana weriwre kod piny Kenya e weche mag kuyo kod lit kaluwore kod lal mar General Francis Ogola mabende koro gie sani osenindo. Oyango ni jalno mane ochiwore tijene kaka jalweny kendo en ng'atno mane wuok e kaunti ma Siaya mabende ne otiyo ne piny Kenya kaka dwarore. Yango ni bro pare piny Kenya kaendi kaka jalno mane jal marahuma kendo wuodhe en mano mane obedo kod ber mathoth ne oganda jo Kenya e weche mag arita kwe. Yango ni kinde mane ochiwore ne tiyo ne jo piny General Ogola en mano bende koro ne oyawo yo mathoth ne oganda jo Kenya mathoth ka bende wacho ni tho omayo
oganda jo Kenya. Pichni ma koro neno gie sani gin pichni ma koro ochopo mag ringre mag jogo mane owito ngimagi e masirano. Gino ma bende ne ochopo e bomani ma Nairobi. Achiel kachiel mago pichni ma owuok. Wayude achiel kachiel kowuok e mbui mano mar kar jot ma jatend piny William Ruto. Mano kar jot ma jatend piny. Kendo pichni meno kanyo gin mag ringre mag jogo mane owito ngimagi e masirano mar ndege nyakwaro Mgajwang' motimore saa 8:20 ma odiechieng' ma kawuono. Pichni mineno kanyo achiel kachiel gin pichni mag ringre jogo mane owito ngimagi e masira mar ndege no nyakwaro Mogi. Ne gin ji 11 e ndege 9 ne owito ngimagi. 2 gin mago mane otony. 9 go mane owito ngimagi wanyalo somo ni mana nyinge gi kanyo ka waneno pichni go achiel kachiel. Ng'eni ka luwore kod chike to kod ratiro mag jo-Islam en jogo mowito ngimagi gin mago ma onego bed ni iiko mapiyo. Kendo mana ka somo ni nyakwaro Mgajwang' nyinge mag jogo ma bende nyalo bedo ni ringre gi ntiere kanyo. Ndege mantiere kanyo en ndege ma bende ne oting'o ringre go, kendo achiel kachiel gin mago ma iloro piny kaka ineno kanyo. Mano ndege mar jolweny mago mag yamo Kenya Air Force ema bende koro kelo ringre go e boma ma Nairobi. Ineno kanyo ma gin jolweny ma bende koro chung' achiel kachiel ka giyudo ringre go ma bende ne olal e masirano mar ndege. Ringre go nyalo bedo mag Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major George Benson Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi, Sergeant Rose Nyawira. Gin mago manitiere achiel kod General Francis Ogola. Koro pichni meno kanyo Nyakwaro Mgajwang' achiel kachiel ma gin jolweny moriedo kanyo. Ndege osebiro kanyo, ringre moro achiel chal moseket kanyo. Gin pichni mabiro ni achiel kachiel kaka timore gi lak sechegi. Ringre go mabende okele boma ma Nairobi. Ringre go kaka yango ni kanyo: Brigadier Swale Saidi, Colonel Duncan Keitany, Lieutenant Colonel David Sawe, Major John Benson Magondu, Captain Sora Mohamed, Captain Hilary Litali, Senior Sergeant John Kinywa Mureithi, Sergeant Cliffons Omondi to kod Sergeant Rose Nyawira. Mago pichni gi saneno kanyo ko pang kuonde mibiro ketie ringre go, kendo ang'eyo ni jolweny mobet kanyo dwa mana mondo mi ochiw luor margi mogik ne jowetegi mane owito ngimagi e masira mar ndege mane otimore odiechieng' ma kawuono saa 8:20. Kendo kane oyang'no kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto, masira no timore kamoro ni Sindar, location ma Keben, division ma Tot, Elgeyo Marakwet. Mago gin pichni mabiro ni kanyo achiel kachiel.
gigo ma ineno e wang' jowi margi lak sechegi ndege ma jolweny Kenya Air Force mano mokelo ringre jolweny kaachiel kod apisas mag jolweny mane ntiere ndege mane yudo masira odiochieng' ma kawuono saa 8:20 e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Ringre gin mago mibiro gol kendo neno koseket kuonde mibiro bed ka ikawo godo ringrego kendo achiel kachiel kineno kanyo ilorogi ka wuok e ndegeno mar jolweny. En rumbi malit kod kuyo kineno kanyo kaka apisas mag jolweny go chung' kanyo kendo moko kuom jogo ma owito ngimagi king'iyo kaendi gin jogo manyalo bedo ni gin jogo mag din mar jo-Islam kaluwore kod chik margi ng'eyo kaka onego bed ni timo iko margi ka ok otimo odiochieng' ma kawuono nyalo bedo ni ibiro timo odiochieng' ma kiny kendo achiel kachiel ringre moro mogol e ndege en man ma koro oseum kod bendera mar piny Kenya kaluwore ni gin jogo mane tiyo ne piny Kenya kendo gichiwore kendo achiel kachiel koro iywaye kendo idhire kobiro e moko kuom ringre mane oseket koni ka gin mago gin jolweny mag pacho kaendi kendo gipango gineno ka moko nosekel kendo osepangi kendo mana achiel ma bende koro kotiek lore ndege kendo ume kanyo kod bendera mar piny Kenya. E odiochieng' ma piny Kenya biro bedo ka paro kuom higni gi higni, odiochieng' ma jolweny biro paro kuom higni gi higni kendo bede historia ma piny Kenya kaluwore ni Jener ma bende jatend jolweny mantiere apisi kendo pod tiyo owito ngimane kapok owuok e apisi mano Francis Ogola. En tho ma bende medo nyuolo paro mopogore opogore kendo ote mopogore opogore ma bende ioro kanyo kod oganda to kod jotelo. Mokuom ote mano wasesomo ting'o kanyo ma jatend piny Kenya mano osedhi retire Uhuru Kenyatta, ote mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga, ote mar speaker mar od buch Senate Amason Kingi, ote mar speaker mar od bura mamalo mano Moses Wetangula, ote mar governor e county mano ma Siaya James Orengo. Gin ote ma biro medo chopo kaendi kendo nyakwaro mga jongo bedo gi thuolo mar somoni. King'iyo kanyo e wang' jowi mari gin jolweny kendo gi sani gipango lai kanyo kendo giduto gintiere kod rumbi malit kod kuyo ka girwako kendo giyudo ringre mag jowetegi manowuok okinyi ma kawuono e boma ma Nairobi kane gidhi e gwenge mag nyandwat mar Romo mar Okak mar ng'iyo chenro mosebedo kadhi nyime kod jolweny mane oor mondo mi ne odhi otim chenro machal kamano. Nyakwara mogi gi sani giwuok okinyi ka gin jogo mane ngima kendo dhi chwalo chenro magi kata kamano kaka chenro en mar ngima mar dhano giduogo ka gin jogo ma koro nindo kendo koro girwako ringre gi achiel kachiel kaka ineno e wang' jowi mari. En lit kod kuyo ne piny Kenya, en lit kod kuyo ne familia mag jogo mowito ngimagi e odiochieng' ma kawuono e masira mar ndegeno ma bende okawo ngima ji 911 mane ntiere ndegeno. Ji 2 gin mago madhi nyime kod yudo thieth, ok oyango ni kanyo gidhi nyime kod yudo thieth kendo ote oseor kanyo mar neno ni gikur kendo gichangi kaluwore kod masirano mane otimore. Kinde ma bende waneno pichni go ntiere ote modonjo kaendi mar governor e county mano ma Migori, governor Ochilo Ayako. En bende oro ote ne kanyo ma lit kod kuyo ne familia ka oyango ni en lit makende ne oganda jo Kenya kuom wito kanyo jatend jolweny Francis Ogola kaachiel kod ji mamoko 9 kendo en lit ne oganda jo Kenya ka en gino mibiro par kuom kinde e mago mosetimore. Ntiere ote mowuok kanyo kuom Susan Kihika ma bende en governor. Oyango kanyo ni odiochieng' ma pek ne oganda jo Kenya, oro ote ne mag lit kod kuyo ne familia, osiepe to kod jogo mane tiyo kodgi ka oganda jo Kenya duto ywago jatend jolweny Francis Ogola kuom chiwo manochiwore ne weche mag tich manotimo ne piny Kenya to kod ne jolweny. Oyango ni en bende oro ote mag lit kod kuyo ne familia mag Brigadier Swale Sudi, Duncan Kaitany, David Sawe, Benson Magondu, Sora Mohamed, Hilali Litali, John Kinywa, Cliffon Somondi, Rose Nyawira ma bende ne owito ngimagi kaachiel kod General. Oyango ni okwayo mondo mi jogo ma ne oyudo hinyruok ma bende ne otony mondo mi okur kendo bed makare. Mano ote mowuok kuom Susan Kihikia. Wantiere kod ote mowuok kuom Joseph Olelenko ma bende en governor county ma Kajiado.
En bende oro otene mag lit kod kuyo. Wacho ni en lit mathoth. Kendo gintiere kod lit kaka oganda jo Kenya kaluwore kod masira motimore odhiambo ma kawuono. Bende oyango ni lal margi na mana bende koro yuko piny Kenya. Kendo gikuyo kaachiel kod familia mag jogo mowito ngimagi. Chief Ogola nochiwore ne weche mag tijene. Kendo gigo manotimo ne piny Kenya gin ma bende ibiro par kuom kinde malach. Kendo piny Kenya owito jal manochiwore maduong' ne weche mag arita e pacho ka. Manote mowuok kuom Gavana Joseph Ole Lenku, Gavana e kaunti ma Kajiado. Gino tema medo chopo ka endi nyakwar mga jwang kendo bedo gi thuolo mar somo ka gichopo ka bende wang' jowi mari kanyo gin pichni achiel kachiel mar ndege ma jolweny ma bende ne odhiomo ringre jogo manowito ngimagi ringre 9 kaachiel kod mano ma General Francis Ogola. Jolweny apani mano en kar jolweny mar Moi Airbase ma bende nitiere boma ni ma Nairobi. Embakasi Moi Airbase mantiere Embakasi achiel kachiel. Kendo ringre go igolo e ndege tibiri pango gi kanyo kama moko kuom jogo chung'ie kineno kanyo nyong'ong kata kamera marwa temo mondo mi wane kaka gigolo e ndege to kod kama iketo gie. Mineno kanyo achiel kachiel kaka gitimore. Maenda achiel kuom gigo mabiro bedo kaka rapar ne jolweny kuom kinde to kod higni mabiro nikech General Francis Ogola onindo ka entiere telo kaka jatend jolweny. Biro bedo rapar historia mag jolweny kendo ibiro par tarik 18 dwe mar 4 higa mag 2024 e historia ma piny Kenya to kod weche mag lweny. En mano mi ibiro par kuom kinde to kod higni kaka jatend jolweny mane otho ka entiere e telo kendo kapod telo kendo kochwalo tijene. Winjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto noyango ne giwuok e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono ka gidhi e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak madhi rango chenro mopogore opogore. Jatend piny ne ogolo chik mondo mi jolweny obede opara manyime mar gero skunde mago manoketh kod jolweny manoketh kod kweth tama mosebedo ka chendo e gwenge mag Hoho mar Okak nyandwat. King'iyo kanyo ndege no igolo ji achiel kachiel kowuok e ndege no kendo iumo gi kanyo kod bendera ma piny Kenya. Aitero gi lai mokete jowetegi mamoko ma osegol e ndege.
Nyakwara gi pichni misebedo ka ineno kanyo gin pichni motenore kod iwacho kanyo ni ndege ma bende koro okelo ringre mag jogo manowito ngimagi masira ma ndege no manotimore e gweng' mag Elgeyo Marakwet, kendo timore achiel kachiel Embakasi Airbase. Ka bende gi elak seche gi nitiere jotelo mopogore opogore medo oro otegi mag lit kod kuyo ne familia mag jogo mowito ngimagi, ahinya to ne familia ma General Francis Ogola ma bende ne en jatend jolweny, kendo achiel kachiel sani otudre kod Governor e County ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende yudo thuolo ma loso kodwa. Governor, erokamano kuom yudo thuolo ma loso kodwa. En lit maduong' ne piny Kenya odhiambo ma kawuono, en lit maduong' ne jolweny, en lit maduong' ne piny Luo, en lit maduong' ne County ma Siaya. In kaka achiel kuom jogo ma bende osebedo gi thuolo mar tuomore kode kata bende go kode mbaka kata mana chwalo kode chenro moko mopogore opogore kata nyaka e kaunti ni ma Homa Bay, inyalo wacho ang'o? Watudre kanyo kod Governor, tudruok marwa mana mathin to mondo mi obed makare, kata kamano wayude kendo nikech waloso kode kendo ne osesudo machiegni ma mondo mi watwa kode e weche motenore kod masira motimore odiochieng' ma kawuono. Nyakwara mogi ka watudre kode e wang' jowi mari kanyo en Embakasi Airbase. Governor, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odhiambo ma kawuono e chenro mar Oimore. En tarik 18 odiochieng' ma bende piny Kenya nitiere kod lit kod kuyo kaluwore kod lal mar General Francis Ogola mosenindo to kod apisas mamoko 9 mane nitiere kode. In kaka jatelo e pacho kaendi, ang'eyo ni isebedo gi thuolo mar tudri kode, isego kode mbaka, chenro moko osechwalo kode. En lit ne piny Luo, lit ne kaunti ma Siaya, lit ne Kenya to kod lit ne kidienje mopogore opogore. Nyiswa ni to chalo nadi kor ka kori? Adwa wacho ni en buok maduong' moyudo kendo en kuyo maduong' moloyo. Kawuono en odiochieng' mar kuyo kendo odiochieng' ma waneno mudho kaka oganda ma jo Kenya to moloyo kaka oganda Luo ma wuodwa ma koro nyoidho mochopo malo koro oyudo masira malich machalo kama. Adwa kawo thuolo ni mondo aor otena mar kuyo mokalo ne family mar General Ogola, jaode Eileen, nyithinde, kaachiel gi anyuola ne maduong' to gi jo Siaya duto, Governor Orengo, gi tim, to oganda Luo duto to gi jo Kenya duto moyudo lal machalo kama. Governor, e kinde ma bende isebedo e telo to kaka ng'at ma bende chal ni osetudre kode ni ng'eyo Ogola matin, inyalo yange ka ng'at mane chal nadi nikech nitie chenro moko bende osetime e kaunti ma Bay manyalo bedo ni osechope? General Ogola sani nitie chenro mathoth ma jeshi timo e kaunti ma Homa Bay. General Ogola en ng'atno manyicha weche ne tin, lakini tije ler kendo en professional by excellence. Asebedo gi rado kode mathoth kanyocha pod an e bunge kane pod en deputy kendo kata ka sani mane wan governor makoro ne en general. Gima nyalo wacho ni general nyocha en ng'ama Kenya omako chunye kendo tijeno notiyo maonge bagni, maonge ubaguzi mora mora ma giparo achiel. Omiyo ne en professional by excellence to kendo gentleman by excellence. Kendo en lal maduong' kabisa ne Kenya Defence Forces kendo en lal maduong' kabisa ne Kenya mangima. Erokamano Governor kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo miyo pachi kendo yangono adier ni kweth mar jolweny osebedo ka chwalo chenro mopogore opogore e kaunti ma Bay. Wan igeno ni pod wamedo tudre kinde mabiro kata kwa go mbaka kaka jotelo mawuok e gwenge mag piny Luo to kod mano mosetimore. Erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Erokamano ahinya kendo erokamano ahinya ne Ramogi Mos ahinya kendo ne piny mangima. Erokamano. Nyakwara mogi mano kanyo Governor County ma Homa Bay Gladys Wanga, iwinjo kanyo koyango ni ne osebedo gi thuolo mar tudore kod General Francis Ogola e kinde ma bende pod ne en jaod bura to kod bende gie sani ma en Governor ma koro ichwalo chenro mopogore opogore kod jolweny e kaunti ma Homa Bay. Ng'eyo ni paya ma Homa Bay mano migero kendo jolweny nitiere kod lwedo kanyo, nitie chenro mopogore opogore ma gintiere. Yango kanyo ne en ng'atno manochiwore ne tije kendo piny Kenya owito kanyo jatelo maduong' kaachiel kod bende piny Luo ma bende gesantie kwe. Wadok achiel kachiel Embakasi mondo mi chenro mane madhi kuno kendo ang'o matimre kanyo, waketo duol mana matin. Whenever my Lord, thou hast taught me to say,
it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Though Satan should buffet, though trials should come, let this blessed assurance control that Christ has regarded my helpless estate and has shed his own blood for my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. We are together here, and we are deeply sorry for what has happened to our nation and to the Kenya Defense Forces and to the families that have lost their relatives. Together we are going to start, and we would want to sing a song that we were singing. It is well with my soul. Then I'll read a verse in the Bible, and then we have prayers together. Please. When peace like a river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My soul, it is well, it is well with my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, it is well
Let this blessed assurance control that Christ has regarded my helpless state and has shed his own blood for my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and he buried no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well, with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Oh, cry, be it Christ, be it Christ to live. If Jordan above me shall roar, no power shall be mine, for in death as in love, thou wilt thou wilt peace to my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. But Lord is for thee, for thy coming we wait. The sky, not the grave, is my goal. O time of the end, O voice of the Lord, blessed hope, blessed hope of my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul.
I want to read from the book of Isaiah, chapter 55, verse 8 to 9. It says, "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways are my ways, declares the Lord. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways." This is a reminder to all of us as we gather together here, and God says, "For my ways are not your ways, and your thoughts are not your thoughts, and my plans are not your plans." Our life is hidden in God, and God knows what He has for us. And when we gather together, as we have seen what has happened to our country, let us put our trust in God. Let us have a strong faith that the soul of our brothers and sisters are in the hand of God, and it is well with their soul. And let us continue to know each and every time that, as it says, "As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways." You plan, you wake up in the morning, you plan your day, you say that you'll come back home, at the end, you are no more. That's the plan of God. God's plans are hidden in our life. May the good Lord strengthen the families, and may the good Lord give us hope that the souls of our brothers and sisters here are in His hand. God bless us together. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Let us pray. Almighty and eternal God, our Lord and Heavenly Father, listen to the prayers for the souls of thy servant, whom you have called to yourself. Grant that they may have a place of rest and right and peace. May they pass safely through the gates of death and find their glorious home with you and with all the saints in radiance eternal, which you promised to the old or to Abraham and to his prosperity. May their souls suffer no hurt when the great day of resurrection and the reward comes to pass. Raise them, we pray, O Lord, in union with all your saints and chosen ones. Cleanse them from all their sins and frailties, and give them eternal life, which you have given to those you have chosen. We pray for the mourners. Father of mercies and God of all consolation, you pursue us with the everlasting love. Transform the darkness of this evening and of the death of our beloved. Look, we beg you, O Lord, on thy servants who are weighed down by the sorrows. Lord, be their refuge and their strength, that we may be raised out of the shadows of this grave and mourning,
into the light and the peace of thy presence. Your Son, our Lord Jesus Christ, destroyed our death by dying and restored life by his resurrection. Grant them, we pray, that we may so follow after him, that when our earthly life is ended, we may speedily be united with those that have gone ahead of us. We make our prayer through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let the perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Let's continue praying. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu, umetueleza kwamba tumetoka kwako na kwako tunarudi. Na ukasema, ewe Allah, kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibn Adam, mwanadamu yoyote atakapofariki, inqata'a amaluhu illa min thalathin, mambo yake yote ya dunia inakatika. Ndugu zetu hawa tumekuwa na wao, wameondoka. Yale yote walikuwa wanafanya duniani yameisha. Illa min thalathin, illa kwa mambo matatu. Ya kwanza, mambo haya matatu ndiyo itakaofaa mtu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu. Ya kwanza, ambayo ni muhimu, sadakatul jaria, sadaka ambayo haitasimama mpaka siku ya kiyama. Na hiyo sadaka ni lazima yeye mwenyewe atekeleze kabla hajakufa. Sadakatul jaria ni gani? Sadaka ambayo inaendelea. Ya kwanza, kama mwenyewe katika hawa alijenga kanisa au akajenga msikiti ambayo watu watatumia, atapata ajir, atapata thawabu mpaka siku ya kiyama. Au akapanda mti wa matunda, watu wanakula, ndege inakula katika shamba yake, atapata malipo mpaka siku ya kiyama. Au akachimba kisima ambayo watu wanakunywa, ng'ombe inakunywa, wanyama wanakunywa, atapata malipo yake mpaka siku ya kiyama. Ya pili, katika haya mambo matatu, sadakatul jaria, sadaka ambayo itaendelea. Ya pili, waladun salih yad'u lahu. Hawa kama wameacha watoto wazuri, watoto ambao watakaowafaa wakiomba Mwenyezi Mungu, watoto ambao watawaombea, kwa sababu wao wenyewe hawana chochote ambacho watafaidika ila watoto wao, ikiwa wataenda wakiwaombea Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Na watoto wema ni wao wenyewe ndio watakuolea. Ukilea watoto wako vizuri, ima watakuombea ama watakuwa watoto ambao watu watakuwa wanasema, huyu kama ni mtoto wake basi yeye amefeli katika dunia. So watoto tuwalee, watatufaa wakati tunaenda mahala ambapo Mwenyezi Mungu ametuita. Au ya tatu, ilmun yuntafa'u bihi, au elimu ambayo wewe mwenyewe umefunza, ukawa unafundisha watu, hawa watu wanafundisha wengine, elimu ambayo inaendelea mpaka siku ya kiyama. Lakini kama wewe unafundisha watu vitu ambao ni mbaya, basi wewe pia utapata ile dhambi ambayo watoto wako watapata. So hizi vitu vitatu ndio vitu ambavyo muhimu kwa huyu ambaye amelala. Kama amejenga msikiti, amejenga kanisa, ama amejenga chochote ambacho binadamu wanafaidika, akachimba kisima, haya yatamfaa. Kila nafsi itarudi kwa Mwenyezi Mungu.
hao wamerudi. Na sisi tuombe kwamba pia mwisho wetu na hawa ndugu zetu tunajua yale ambayo wamefanya na yale ambayo walikuwa wanatarajia kwenda kufanya hii wiki ambayo tuko ndani yake. Haya yote ni mipango ya Allah na amewachukua wakiwa na sisi tukiwaona. Tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maisha ya hawa ambao wameishi. Ewe Mwenyezi Mungu, umewaita wamerudi mbele zako. Ewe Mwenyezi Mungu, wafariji wale wote ambao walikuwa karibu na wao, familia yao, sisi askari kama fraternity ya askari. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie, wewe mwenyewe unajua mipango yako na mipango yako haikosolewi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwamba sisi katika jeshi na nchi mzima tunaomboleza. Ewe Mwenyezi Mungu, tufariji na tuwe wenye kukubali yale ambayo umefanya. Ewe Mwenyezi Mungu, haya yote wewe umepitisha na yamekuwa. Ewe Mwenyezi Mungu, tupatie moyo wa kukubali. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo kwamba tuko hapa kuaga ndugu zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie sisi ambao tuko hai tuweze kutekeleza mambo haya matatu na tuzingatie kwamba sisi zote tutarudi kwako. Amin. Tuendelee na maombi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa maana aliye mkuu ni wewe, mwenye uwezo na mamlaka yote ni wewe. Siku ya leo Mungu, wingu la simanzi limetanda katika nchi yetu ya Kenya, katika familia yetu ya kijeshi kwa jumla. Baba, tunaomba kitu kimoja, kwamba katika udhaifu na unyonge wetu, katika huzuni wetu, Mungu, nyosha mkono wako. Panguza kila chozi katika familia ya kijeshi, hasa familia ambao wamepoteza wapendwa wao siku hii ya leo. Katika hii hali ambayo ni chungu na kuhuzunisha, Mungu mwenye amani, shuka ukadumu pamoja na wao. Wapatie faraja ya kweli, tuliza mawazo na mioyo yao. Tujua kwamba mauti ni chungu, inakuja wakati usiopangwa, lakini Mungu amesema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Siku ya leo Bwana, wapendwa hao wenzetu wametuacha. Nasi tulio hai, Mungu, tunapolena hali hii ya kuomboleza, tutie nguvu katika mambo yote. Tunapoingia katika kipindi cha maombolezo katika nchi yetu ya Kenya, vile ambavyo vimetangazwa, Mungu tuongoze, na pia Mungu tuwezeshe katika mipango na shughuli zote. Tunashukuru kwa maana Mungu, usiku wa leo tumekuja kwako tukijua kwamba mpango wako ni mpango ulio mkuu. Tupatie mpango ufaao na unaostahili katika mambo yote. Mungu, tukumbuka wale ambao wamepewa jina jipya kuitwa wajane na hata mayatima usiku wa leo. Mungu, tuwaweka mikononi mwako. Wewe ambaye ni baba wa mayatima na pia mume wa wajane, tunakualika Bwana, uingie katika kila mji ambao umepoteza mpendo wao. Ukadumu mahali pale na ukalete kitulizo. Mipango zetu, shughuli zetu zote katika hali yetu ya kijeshi tukabidhi mkononi mwako. Mungu, anza nasi hata mwisho, tutakushukuru. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi tumemaliza maombi ya leo, and I want to say we need to pray with the family all the time. We need to give them comfort, that God may give them strength, and God may look upon their life at this time of sorrow. May God bless us. Thank you.
Ya koramogi mago pichni mabiro achiel kachiel kowuok e alap ndeke ma Embakasi Garrison. Chenro mane timre kanyo en mar alam mag jogo mawuok e dinde mopogore opogore ma bende tiyo kod kata gin jolweny. Kendo nok alam osegol kanyo kendo kwayo ni mondo mi ochung' kod jogo e kinde ni magikadhe mapek achiel kod familia magi. Kakoro pichni mineno gi lak sechegi, miano nyamburko ma bende uduto ng'e kaka iluongo gi dholuo. Kendo koro ringrego chal mibiro kawo achiel kachiel kendo itero kuonde mag kano ringruok kendo chenro mag gik margi biro bedo ma opogore opogore. En gino ma pod omako oganda jo Kenya mathoth kod lit ahinya to kweth mag jolweny e pacho kae nikech jatendgi ma bende otelonegi owito ngimane odiochieng' ma kawuono. Pichni minenogo en mana tok alam mane obagi kendo alamno ne olam ne familia ka achiel kod jogo ma owito ngimagi kendo ote mo koni kod kocho wuok kuom jotelo mag din mopogore opogore ma nitiere kidienno mar jolweny. Ringrego gin mag ji 9 mane owito ngimagi e masira mane otimore mar ndege mane otimore e gwenge mago mag Elgeyo Marakwet. Kendo injo kaka noyang kanyo otimore kamoro mong'ere kaka Sindar mantiere location ma Keben division matot kaka naseyango ni nyakwara Mogajwang ka achiel kod county ma Elgeyo Marakwet. Masira ma kamano otimore saa 8:20 mar odiochieng' ma kawuono. Kendo ringrego neno kokelgi kanyo kod ndege mar jolweny gi e sani ikawogi achiel kachiel kendo iketogi e nyamburko ma ong'ere kaka ambulance kata iting'o godo jogo ma chal ni ngimagi nitiere kamarach kata jogo ma osewito ngimagi. Kendo wan geno ni kamigologi miterogi achiel kachiel en kar kano ringruok mar kar kano ringre mar jogo ma osewito ngimagi kata jogo ma otho. Kweth ma kamano winjo koyang kanyo picha bende olal kanyo en pichano ma bende ne timore achiel kachiel Embakasi Garrison. Kendo osebedo kwaliwo ni wach ni nyakwara Mogajwang mana ka anuoyo ni mana gigo mano wach kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende ne oyango no mago mano timore odiochieng' ma kawuono. En ni masira ma kamano timore kar saa 8:20 mar odiochieng' ma kawuono. Ne ojuko ndege mane oting'o jolweny go mane odhi e chenro mag dhi go Pixen, chenro matimore nyanduat mar Hoho mar Okak. Ne gin ji 11 mane oidho ndege no, kata kamano masira no ojukogi kendo kind ji 11 go ji 9 gin mago mane owito ngimagi kendo 2 gin mago mane otony e masira no mane otimore. Nying jogo mane owito ngimagi en mano mane osom kanyo kod jatend piny Kenya kendo ote osewuok koni kod kocha kowuok kuom jotelo mosebedo ka orote gi mag lit kod kuyo mago mane osetimore nadi ne osetimore. Kendo ne giwuok okinyi ma kawuono ka gidhi e gwenge mag nyanduat mar Hoho mar Okwak kano dhi ng'iyo chenro mosebed kitimo kanyo kod jolweny e bwo chenro mar Maliza Uhalifu ma bende nogol chik kod jatend piny Kenya William Ruto mondo mi jolweny no obed e para manyime mane ni skunde okongi kendo chenro mag somo dok e wang'e kendo arita oket e gwengego. Ne gidhi mokwongo e kaunti ma Baringo, bang'e ne gidhi e kaunti mano ma Turkana kamoro mong'ere kaka Kainuk, bang'e ne gidhi kamoro mong'ere ni Chesegon mantiere West Pokot, bang'e ne gidhi e kaunti ma Uasin Gishu kama bende jogo magin Kurutu mane okawo ne osebedo katimo ang'oa katimo tiegruok magi. Bang'e kane giwuok Uasin Gishu ema ndegeno ne oyudo masira. Lwar mar ndege mar jolweny mane Eric oting'o jatend jolweny kod apisas mamoko mag jolweny okelo penjo mathoth mano kotenore kod mago ma osebedo katimore. Kendo kaka masira mag ndeke jolweny osebedo katimore thuolo mar higa achiel mokalo. Masira mokelo tho mar General Francis Ogola otimore kinde ma jatend jolweny no ne orik dhi rango chenro mag jolweny ma gidhigo nyime alwora ma West Pokot, Elgeyo Marakwet gi Baringo mar gero skunde ma jomaundu ma kono oseketho. Jung weche marwa Ken Mugami olero ewi kaka masira mag ndeke jolweny osetimore thuolo mar dweche 8 mokadho. Thuolo mar dweche 8 kende masira mag lwar mag ndeke ahinya to mag jolweny osebedo katimore kinde ka kinde. Masira matinende en mano ma otimore kawuono ma ojuko koda ka jatend jolweny General Francis Ogola kod jolweny mamoko. Masira ma otimore gweng' ma Sindar manie tong' ma kaunti ma Elgeyo Marakwet kod West Pokot. Ndek kalapapla mar jolweny mar Kenya Air Force neri kowuok skul primar moro e alwora ma kono sama nolwar ma omako mach. Tarik 20 dwe mar 11 higa mokalo, ibiro paro ni ji maromo 3 ne ohinyore bang' ndek kalapapla moro mar ng'ato owuon ne lwar e pap mar ndeke ma Wajir. Mago gin ji mane riko penji ne jopuonjre gwenge mag Arbajahan. Ndegeno ne olwar mana dakika achiel bang' chako fuyo. E dwe mar 9 nogo tarik 9, joriembo 2 mag ndeke jolweny
ne otony e lak tho bang' lwar gi ndege e gweng' ma Kisamis e kaunti ma Kajiado. Ndegeno ne otuomo waya mag stima kane ofuyo kochomo Nairobi. E dwe mar 7 higa mokalo bende ndeke kalapapla machielo ne olwar e pap ma Chemolingot e kaunti ma Baringo. Ndegeno ne rik oting'o apisas moko mane nie msafara mar jatend migawo mar jolweny Aden Duale. Ripot mar KDF ne oyango ni ndegeno ne otuomo yien kakuome maber, to jogo mane nie iye duto ne ok oyudo hinyruok. Gin masira ma otimore e thuolo mana chuok kende ka thothgi timore e kinde ma jolweny ni e chenro mag tich. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano Ken Muga kuom miwa historia mag kaka moko kuom ndeke mag jolweny osebedo ka yudo masira e pacho ka. En Nyakwar Muga Jwang', ma en wach ma bende kata ka wadhi yweyo otieno ma kawuono wabiro medo luwo machiegni odiochieng' makiny, nikech koro kweth mopogore opogore wabedo ka loso ewi masira motenore kod ndeke mag kalapapla, kendo jolony mag weche mag arita biro bedo ka bende golo pachgi ewi kaka gima kama nyalo bedo ni otimore. Jotelo mopogore opogore pod medo oro ote mag lit kod kuyo. Bende obedo kwa luwo chenro mag keto e kuondegi mogik mag yweyo mag jogo duto mowito ngimagi e masira mar ndege mar jolweny. Kaka yangoni ni maendi tarik 18 dwe mar Ang'wen higa mag 2024 donjo e historia mar jolweny, kendo ibiro pare kuom higni gi higni, nikech jatend jolweny mantiere kom ma bende pod tiyo owito ngimane e masira. En kaachiel kod ji mamoko 9, mamoko 2 gin mago ma oyudo hinyruok kendo dhi nyime kod yudo thieth. Mano mokelo e giko mar miweche manyien dichi makono chakre saa 1 mar okinyi. Kama ne warito mondo mi jatend piny Kenya William Ruto koro yang ne jo Kenya ayanga, kendo koro gi sani wang'eyo kendo ayanga ni General Francis Ogola onindo en kaachiel kod apisas mamoko mag jolweny mane gintiere god. Nyaka kendo odiochieng' makiny koro ma 12 mar okinyi kambe ochopo e chenro mene ibiro tani kanyo kod jogo bende tayo chenro mar okinyi mar Rupiny. Ibo bedo kido mathoth kotenore kod masira machal kama endi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko maro en Elizabeth Otieno kaachiel kod Anes ma bende nochung' ne weche mago mag nyong'ong' mago kamera mwatiyo godo. Ubed gi otieno mokwe.